directions. Dual mochu Kenya e pacho ka mano the National Cohesion and Integration Commission koro sechako bago romo e kuonde manene ruog siasa marazimio ni kod mbi eneno ni oyue pi wang johera magge kaluwore kod duoko mar ombulu kama ne oyombie moluor Raila Odinga kod jatend piny masani William Ruto. Tend NCIC wacho ni dwaro margi maduong' ende owinjo Kenya duto kendo nyiso gi ni kata ne nitie pogruok ndalo siasa sani jo Kenya duto gin gimoro achiel kendo piny owacho en achiel ka bende ber duto ma jo Kenya yudo kuom piny owacho onego dhine jite. Nyaka sani telo mar NCIC ogoyo tach e boma ma Kisumo ka girado kod jopiny. Garnered enormous number of votes and of course did not pronounce the winner, but nevertheless life must continue. So we are coming to try and look that we must heal fast so that we can start really give out information. This message must now be known, because in the past we never really used to diagnose or analyze and say what has happened.